Mane ong'ado tiko mar yuore tuke tam mar ariyo mag gwenge mag Nyanza koro osemole kaunti ma Kisii kama idhi bagie tukego kuom ndalo 4 kochakore odiechieng' makiny. Tukegi ma ibiro bagie sikunde sekondari ma Kisii School kaachiel gi mano ma Cardinal Otunga High School chakore ayanga odiechieng' makiny ka ikruok koro oserumo. Kendo jokanyo ma Kenya Secondary School Sports Association bade ma Nyanza lero ni gik moko duto nie wang'e. Tuke mag tam mar ariyo oting'o adhula, opich okapu, jotugo 3 koni gi koni, volleyball, table tennis, rugby, jotugo 7 koni gi koni e kind tuke mamoko bende. Don't tell me I was at the gate. Nilikuwa nimeenda kwa so you want to come here. By 9 you should all be you want to kwayo ni coaches gi team managers wa ensure ni nyithi skul motugi kech waseneno ka ntiere seche moko ma gisoyo nyithindo ma ok gin nyithi skul. Wan gi geno ni kaka wachake kini obro dhi maber mwatieke maber on Saturday, kendo wa believe ni teams madhi wuok kae madhi represent Nyanza e national championship mabe bro bedo e Kisii School ka e Kisii County ka. Kora kwayo ji duto te manyalo biro neno tuke wagieki ni wabago nutugo maber kendo wakwayo ni mondo ubi kendo ubi gi kwe kendo wakwayo ni mondo kubiro to support mana team mubiro godo. Wadwa ni mondo yienwa mondo wayier team maber manyalo tero wa nationals kendo kotero wa nationals dwa kwani mondo team no bed team maber manyalo dongo kombe ka. Wabago nukeno nationals mabiro August kendo wakwayo ni mondo ka wantie gi tuke wagieki biuru ji mang'eny mondo ne gik matimore e skul.